and us at the continental level. As Nyakorong gajwang mananyasi mabende dhi nyime e kar jot mar jatend piny mantiere bura Nairobi ka puoch gi pak ne Harambee Starlets kuom nyiso tuke makare. Kopogore gi manya korong gajwang kwa dhi nyime en ni MCA mano ma Viwandani nomaki e tesendo bila maburuburu. Kende dhi ng'adne bura e doho mamakadara kod ketho mar kuo marang'enge kod ketho mwandu. Aaron King Arab mong'ere kod nying mar Roni nomaki kod jowetege mamoko kuom turo dukni mag simbe e kar dak ma Donholm. OCPD maburuburu Bonfas Lumuk wacho ni jok manomaki go ibiro donjnegi kod ketho mar kuo kod ang'enge kane gitimo tim makamano e chak dwe mar 6 mar higani. Tim makamano nomoko tulo e kind grube ariyo mago mag jonjore kamano ne MCA no kasiro dhano. Tim manomiyo apisi mare tia e mach ma bende noweyo ka ng'at achiel owito ngimane. Mine is just to confirm that we are holding the Honorable MCA for Viwandani, that is Honorable Aaron Kingara, together with other 2 individuals who will all be arraigned tomorrow before the courts for the offense of robbery with violence. One of them had already been arrested and charged for the offenses. That is one of the goons had already been arrested. For this matter, we are still going for the others who are also involved in the same. There are many characters involved in the same. Kopogore gi manya korong gajwang atiere county mano Makwale kama jotelo makadhowadhe nam chumbi medo jiwa achiel mar oganda makono.